Mochako ike mar ariyo ni kanyocha warango budget wayudo ka budget ok oketi mar jogi. Budget ma giketo ma 2025-2026 en budget mar stipend ma gichudo sani eri. Ema koro wachako go koko kwa penjo gini ta ng'adhi mbele ka. To kapok mano chopo, higa mokalo ne wawuotho Nairobi ninde. Ka wang'anyo, wabiro Afya House, wadhi Parliament, wadhi Public Service Commission, wadhi Treasury, wadhi SRC, wadhi kar riwruok mar Governors COG. To wachore ni pesa jo UHC noketi e supplementary budget higa mokalo. Mano September, October. Noket pesa mane the transition jogi eki e permanent pension demo $4 billion. Mane mok wang'eyo kuma ne pesa no dhiye. Noket gi nomi Ministry of Health kong'is gi Parliament oketo negi mowacho ni kauru pesa ni mondo dhi uket go kod ranyisi. Yes, wan gi ranyisi ni pesa no nochiw mar $4 billion. Kunwa expect ni nikech nosechiw supplementary budget jogi dhi ndiki. Kogi kawuono jogi poko ndiki. Kore mwachako another round mar ng'anyo to dwali kelo ka. Koro